tieng' diriyo. Yes. Employee benefits ka wan gi medical, mano mar thieth. Thieth gima lich ahinya. Kendo thieth gima nyalo kelo dhier. Ma ka nyalore, to onego bed ni kila ng'ato nigi insuarance ma medical. Ma kituo, tinyalo dhi osiptal ma onge mibadhi mora mora. Koro mano is one part of employee benefits ma wan go, korka thieth. Employee benefits kendo ma wan go koro duogo Madison Life, nikech Madison, nikech medical, to nitie Madison General. To koro the other part mar employee benefits ma to koro biro Madison Life, ma kain gi kambi, obed kambi maduong', obed kambi matin. To ne jotich makonyi, inyalo kawo negi life insurance. Life insurance ni tiende ni in gi jotich ka, maka masira mar tho odonjo, to the insurance company Madison chuli. Bro luwore gi kaka iwinjori gi kambi. Inyalo wacho ni jotija gi ichulo gi ng'ati chulo $1,000,000. Tiwacho ni kotho tidwa ni mondo ochuli didek. Matiende ni $1,30,000. Tibunong'o ka premium michulo for such a cover tin malich king'iyo gi benefit. Mamane mamiyo kendo kaka ng'ama nigi employees, kaka ng'ama nigi jotich, dwarore ni kaber to kik ng'ato bed maonge gi insurance. Nikech konyo kabisa ne familia mar jogi sama koro tho owuok. Aite ka koro wadonje